Siaya opwodho welo mar Dan Ochieng' Okoth kaka jatend migawo mar omenda e kaunti no. Mabiro to kod burano bedo kod romo moyiedhi okinyi ma kawuono ka koro gichwalo nying Okoth ne gavana ma Siaya James Orengo mondo sidhe ayanga e lemono. Kaka Steve Biko lero, jood bura ma Siaya onyiso geno margi ni Dan biro kelo lokruok e migawo no mosebedo kod midhiero mopogore opogore kaluwore kod lony mare bang' tiyo e sirikal ma Siaya e lemo mopogore opogore ndalo mokalo chien. Migawo mar omenda e kaunti ma Siaya osebedo nyong'ong kuom kinde malach kaluwore kod kaka itaye kod kaka ochwalo tijene ne jopiny. E romo moyiedhi okinyi ma kawuono, kamati mochung' ne goyo kogno jotije kaunti ma Siaya nodayo dho Dan Ochieng' Okoth manyo owal gi gavana ma Siaya James Orengo e lemo ma jatend migawo mar omenda ma Siaya. Bang'e to kamati no nochwalo lipodgi ne od bura ma Siaya mane opwodho welo mare kendo chwalo nyinge ne gavana Orengo mondo sidhe ayanga mar chako tich. En gi digri mokwongo manonwang'o University ma Pune kendo chako ogawo okang' moyudo digri mar ariyo ma dho kisungu luongo no masters. Kendo od bura no opwodho mondo or nyinge na gavana marwa ma Siaya mondo kaka chik oketo oket kalam i barupe moyierego kaka jachung' mar migawo mar omenda kod achiel kuom jogo 10 maloso gimiluongo ni cabinet mar Siaya. Kinde no od bura ma Siaya onyiso geno margi ni jatelo no dhi rieyo migawo no mane ni otayo tijene e yo ma uyanga kendo chwalo dongruok ne jopiny. Well, proving this name, we took the nominee to task. We asked him to come and fix finance department because finance department has a lot of challenges. Issues of pending bills, contractors not being paid, we have issues of staff not being paid, their per diems, statutory deductions not being remitted, and a county assembly, as a county assembly once mentioned, that is a crime scene. And we have asked him to come and do proper audit and address those issues. Elo mar Dan Ochieng' Okoth mawuok e sub-county ma Ugenya biro bang' od bura no chwalo paro mar thicho oko e apisi George Nying'iro mane omako lemno e yor kojolo kitude gi mako lemno e tok chik e kind ketho mamoko. Bang'e to Nying'iro nomako bura e doho ma gikone to doho nosiro chung' mar od bura no ni nomako lemno e tok chik maket kod lipot mane wuok e duol makete nyong'ong mar kaka jopiny yudo ratiro ombudsman mane oyango ni welo man Nying'iro kod apisas mamoko 4 notim kod gavana ma Siaya Orengo e tok chik. Kata kamano, od burano pod oramo mar luwo weche mitudo godo Nying'iro ka gisingo mar luonge e od burano mandiko dhoge kendo dhi nyime gi timo nonro margi. He initiated an impeachment motion against the officer on account of occupying office illegally. He went to court and got some injunction. So that matter again, we want to report to the public that the court dismissed his petition and went further to confirm that his occupation of office after expiry of his contract was unlawful. Impeachment motion is a process to interrogate whether allegations leveled against an individual are substantiated or not. It is not automatic that an impeachment motion should lead to dismissal. And therefore, the County Assembly ad hoc committee will proceed, invite him to come and exculpate himself from the allegation. Dan Ochieng' Okoth koro dhi yudo kinde mar bedo aput mar ji 10 maloso buch jotend migepe ma Siaya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.